gope mabendi losegi nikech nyaka ne chuoga gucho menda mano mar National Infrastructure Fund kaachiel kod Sovereign Wealth Fund osebedo konyayo paro mopogore opogore ahinya kowuok kuom josiasa moko kanini nyoro bende koro ne penjo ni yes ero koro wachuoga gulu moro mano mar National Infrastructure Fund ang'o momiyo omenda $4 trillion mosekwayo kochakore higa mar 2022 ang'o momiyo pok onyiswa ler ni omenda nitie yo machalo nade to sani koro wachuoga gucho omenda moro mar $5 trillion penjo makamano bende wabobedo kwaduoko Kennedy Osano maka paro noge kanyo arwa Kennedy Osano to Kennedy Osano karwaki twako kinyi makawuono chal mar uchumi e higa mar 2025 in kaka jalony weche mag omenda osebede yo machalo nade bende japiny nyalo wacho ni uchumi bet berbere awinjo wega kaka joma moko apani kingie maber to iboyudo ni most of the indicators mar economy obedo maber. For example, kingio exchange rate kane the government of the day odonjo was around 168 sani and 128 Kenya and piny makao gik moko oko gimora mora mwatiyogo ikao oko koro ka exchange rate odok chien mano nyiso ni bei mek jok ma gik mingiewo odok chien kinyalo paro dalo moko machien iboyudo ni household goods kaka mo nyanya momitedogo skari ne around 250 250 kadhi mbele sani odok chien to mondo mi understand mondo mi feel kosi winj yot mar economy household goods nyaka dog piny but kingio example manyalo mi en chalo ngama otimne surgery ngama ne nitie kata gi tumor cancer to timne surgery okobi winjo nafusa no sano obocho ni pod awinjo rem but kochango ka osegol tumor no to obro winjo maber koro from where I sit economy mar Kenya bro stabilize kingio ka gi manage gope kingio ka gi the tax regime osuru margi osebedo stabilize okay ka kingio finance bill ma igani it oknen very steep kachon so kingio gik moko ang'wen go iboyudo ni economy mar Kenya or the whole economic aspect of it is stabilizing. Yes. Maten wanyalo wacho ni wan kuma berbere. Wachalo joma ne idho got koro wasechopo malo wadwa ni koro wa stabilize. Yeah. The stabilization kanyo bende japiny biro winje makare. Obro winje because ni wawundre sani gimakelo cost mar every gimora more household and mafuta. To mafuta wa import wacholo gi dollar donge. Koro ka dollar wuok 168 to donjo 128 manso no odok chien gi almost 40 bob 40 bob don't take trickle down effect to the end consumer main angi in donge angeo Hezbon raise issue mar disposable income pesa madong kise kose ngadi ushuru but kingio ka government or sort common goods for example health education and the roads okay bi koro kan kichulimia 100,000 okay bi chaki doge hospital okay chaki doge school kendo modi chul ke government bro chulo ma koro bro ni obedo tax 70% but pesa modongo ibro tiyo go gige awuon ilero kanyo makare nyato Hezbon